Nekoram Gajwangi intiere wang sama yudo weche manyien chenro mara ka gi kacha magemo ikunu nyinga Ochieng Emmanuel. Jatend migawo mar arita kwe Ngire Kithure Kindiki okoni onge ng'anyo mabiro timore chieng' tich adek kod kweth mar Azimio. Kindiki leo ni apisas mag arita kwe ikore mar biro rakore kod jong'anyo machan rocho kwe. Ka Kindiki mane lose gwenge mag Kiserian osiemo kweth maketo piny owacho tesre wi siasa mokoni rocho kwe pachoka. Nolimo kaunti ma Baringo kinyi makawuono erango chal mar arita kwe kabende golo siem mager ni jonjore makelo hinyruok ne jodak e kaunti ma Baringo gwenge mag Sinoni, Kasiela kod alwora mage. We will not allow people to hide under the guise of political rights and the freedoms of our constitution to cause mayhem and bloodshed in our country. On Wednesday, we are ready for them. We will deploy from 1 a.m. We will make sure that no hooligan, no criminal, no looter gets his way. Let people do their politics peacefully and in a civilian manner. Let people do whatever they want peacefully. Jaod bura ma Kilifi South Ken Chonga kod speaker mar county ma Kilifi Teddy Mwambire kod jiario mamoko doma Mombasa uthulo gi rambun mar omenda mar shillings 1,100 ng'ato ka ng'ato kata omenda maching mar shillings 50,000. Jotelo gonyocho maki ne ketho moko mag ng'anyo. Jang'ad buche Martha Mutuku koni jomin buche ok omiyo do neno moromo mademi tuon gi rambun. Kata kamano do omiyo gi chik mar go lipot nyaka buch gi winj marum ka burano ne winji kokalo e yor mbui. Jodolo ma kanisa mar AIPCA eho mar Okanko kwayo josiasa mathur ka mondo bed piny kendo bed kod winjruok mar kelo kwe pachoka kaluwore gi ng'anyo ma osebedo katimore mondo kik piny Kenya chopi okang' mar lweny manenore pachoka endi bang' yiero mar higa ma 2007 kama nyaka ute lamo moko nowang'. Giseo tim ma josiasa thoro timo kuonde lamo mar chung' e atar ka gigoyo siasa ka giwacho ni mano nyiso rem chiwo luor makare ne kuonde lamo. Kabende gikwayo josiasa mondo ranyisi ma jatend piny Kenya machon Daniel Toroitich kabende gikwayo josiasa mondo ranyisi ma jatend piny Kenya machon Daniel Toroitich Arap Moi mane ok nyon altar ni timo siasa to bende ne ok go siasa e rombe mag lamo. Ne giwuoyo e kinde Sidho John Mwangi Maina kaka jadolo mar alwora mar ho mar Okak bang' jadolo mane ochung' e alwora dhi e rutaya. Let us support our government and let us not join those people who are putting furias on their heads. Because furias cannot change the economy. We are going out to even destroy the economy even further by trying to go into the streets and shouting slogans, putting barricades along our roads. Our opposition leaders, even if they have an issue that they want to address, there is a better mechanism to address these particular issues, not banning the nation, because we must show the whole world that Kenya is peaceful. Jodbura ma Embakasi East Babu Owino lero midhiero manyo chao kadhe lweta pisas mag obila manyocho make kitude gi ng'anyo mag Azimio. Babu wacho ni obila ne otame bede tudruok gi familia mare kendo dhi ataro gi ratiro mage e thuolo no manyocha en e lweto obilago kapok do no e thuolo. I was arrested on Tuesday, the 18th day of July 2023 at Jomo Kenyatta International Airport around 9 p.m. handcuffed, blindfolded and thrown in a boot of a Subaru car, driven in the middle of nowhere, put in a solitary confinement. For 3 days, I went without food. No, I wasn't given food, no access to my family, no access to my lawyers, to my legal representation. I did not take bath, I did not take water, and that was a very inhuman treatment accorded to me. If a member of parliament can be treated in a very harsh way, what is happening to normal Kenyans? I want to take this opportunity to condemn such acts. The only mistake I made was to fight for Kenyans. And as a leader, an elected member of parliament, I'm a voice of the voiceless. I'm a messenger. You can kill the messenger, but you will never kill the message.
You can harass the messenger, but you will never destroy the message that is delivered. And if fighting for Kenyans is what will cost me my life, so be it. Thoth jo Kenya ok mor kod kakitao piny Kenya kaluwore kod duoko mogol kod kambi nonro mar Infotrack. Atamalo 72 mag joma ne okaw pachgi koni piny Kenya ok ni kama kare. Gikoni ma en kaluwore kod pek mar ngima. Onge mag tije, dhier kod telo marach. Atamalo 85 mag jo Kenya to nyiso luoro kaluwore kod idho mar nengo chiemo ka giseo jatend piny William Ruto midhiero momako Kenya. Mokum jo mako ni piny Kenya dhi marach bende oseo od bura kod jotend migepe kumrem keto kenge mong'ith mar reso Kenya. Nonro bende oyango ni mana atamalo 22 mag joma ne okaw pachgi ema siro chik manyien mar omenda mano higa mag 2023 na 2024 masiro meto mar osuru ming'ado kowuok kuom jopiny. Anyuola mag jopuonjre kod japuonj manyocha wito ngimagi bang' gamo tuo e skul ma Mukumu Girls ochwalo bure do madwaro ni mondo mi ochulgi. Anyuola go donjo ne tend skul no kuom keto nyaw kendo kelo tho ma jopuonjre gi jotije skul. Okinde mag yango ni gin kod neno moromo nyiso do ni tend skul no winjore okaw ting' e wi midhiero. Shule yenyewe wakati tulienda tukafanya admission, kuna changamoto fulani tulienda tukakutana nazo huko. Mambo na afya ya vyoo haikuwa mzuri sana. Kuna conjunction ya watoto. Hiyo shule haina space ya kutosha. Usafi iko chini kabisa. Tumeenda ukifungua kila choo imejaa hii ya kuflash. Imejaa mpaka hata imemwagika chini. As a matter of fact, we have been given instructions to sue the institution, that's Mukumu Girls. I will not be giving you material facts because as you guys are aware, this is a matter that is possibly either active in court or that is contemplated to be in court. The evidence before us on the face of it actually raises overwhelming criminal culpability. Migao mochung' arita kwe kaunti ma Busia dhi nyime gi timo apedha mar kweth jonjore mong'ere kaka jobless mosebedo ka chando jodak makono. Bila ma Busia wacho ni nyaka sani gisemako kweth jonjore makamago madiromo 9 mawuok e grubno. Koloso gi jofwambo jatindo bile kaunti ma Busia Kipchumba Ruto wacho ni bila ma Busia podhi nyime gi timo apedha. Komachielo jodak mamoko to wacho ni bila osebedo ka kelonegi achiedh nadi ahinya to kinde ma gisebedo ka gitimo apedha. Waangazie mambo ya Busia. Tunajua uko na uwezo. Police entered Marachi Estate and where they operate their criminal enterprises, and upon entering there, in their offices they found crude weapons, suspected stolen items, and then the 9 were arrested. And those are the jobless group members or supporters. 9 of them, they were arrested. We are not going to massage this jobless group, but we are going to punch them. Jodongo moko mawuok Kuria ma wacho ni ne oriembgi e lopegi e tong' ma Kuria kod Transmara higa mag 1989 onyiso piny owacho mondo migi ratiro kendo gidog e lopegi mane omagi. Jodongo motisore nying mar Mnyonge Anahaki okoni ne onyuolgi kendo dak e gweng'no kane pok jowetegi mawuok Kilgoris e kaunti ma Narok ichogi gi lweny kendo riembogi e lopegi. Giseo piny owacho kuom rem miyo gi ratiro kuom higni buora kata obedo ni gisebedo ka gicholo ywak ne apisas mag piny owacho. Jaod bura ma Kuria West Kitayama Maisori okoni kuo mag jamni makoro chakore kind ogendni mawuok e tong' mar kaunti ma Migori kod Narok nyalo chiero sigu makinde mokalo kata obedo ni ogendni mantie e tong' mar kaunti ariyo osebedo kodak kod kwe. Lakini mbeleni mimi nilisaliwa eneo ya Transmara. Nikiwa babu yangu akiwepo na mababa zangu. Ilifika ikaendelea mimi nikakulia sehemu hiyo, hata shule nilikulia sehemu hiyo, ikaendelea mpaka ikafika mahali, ilikuja ikafika mwaka 89 Wakuria tukahamishwa ya kwamba eti sisi ni wa Tanzania. Mali yetu tulipokonywa tukamalisiwa kabisa bila idhini. Na tukajaribu kuuliza ikaonekana sisi hatutambulikani.
kulikuweko na ukabila wa hali ya juu wakati huo. Mukuri alifukuzwa, mali ya Mukuri kateketeza, na sisi hatukusita kulalamika. Tume ya TCRC ilipofomiwa, tulilalamika ndani, na hao watu walipotoka hapa Kigonga walienda wakamhoji mwenye tulitaja kama mhusika mkuu. Mhusika mkuu alikuwa mwenye alikuwa mkuu wa mkoa wa Rift Valley, marehemu Yusufu Haji. Alipohojiwa alikubaliana na tume kwamba kama ni makosa alifanya, yeye alitumwa na serikali ilipe Wakuria. Sisi tunaomba tu kwamba serikali iingilie kati, itupatie hii shamba. Ni kesi iko mlavyo kwamba kesi iko mahakamani, lakini mtu anakuja na kiburi, analeta miti, anaanza kukata shamba pasipo kueleza mtu wowote. Kwa hivyo leo tumekuja kwa sababu wiki mbili ambayo imepita kumekuwa na tension pale ya kampuni moja ya sukari ambaye ndio wanataka kuanzisha kampuni pale. Walipoingia na kutaka kuanza kufanya development, lakini watu wa Kuria wakasema kuna bado kesi kotini, wasubirie. Kwa hivyo kwa sababu hiyo inahusu watu wote, tukaitana kwa haraka. Etuke magadhula madhi nyime mag World Cup mawa keini, gol maja tugo Cristiana Girelli dakika ma 87 no konyo tim